milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wanimwandu ine mamidu. Janeno mar Lulu TV, chunya ogo Nyasaye erokamano kuom okinyi maber ma tich ariyo ma Jehova oloso mondo wachak warad kodi mondo wawuo e wach Nyasaye sani kod okinyi. Ok en long'o kata ok en tekowa kata riekowa mondo wayudre ka wangima, to en ng'uono mar Nyasaye. Ma emomiyo ber mondo wago Nyasaye erokamano kod okinyi kuom thuolo moloso. Kapok awuoyo, nitie wach madhi somo e Muma mondiki e Daniel 5 e wang'e. Som koda janeno. Muma wacho niya, wi Muma wacho ni weche mondik e kor ot. Muma wacho niya, e ndalo loch ruoth Belshazzar ne orwako jodongo 1000 e sawo maduong', mi nometho kodgi. To kane gimetho, Belshazzar nogolo chik mondo okel kikombe gi tewni mag dhahabu gi mag fedha mane Nebukadneza kwar mare ogolo e hekalu man Jerusalem. Nodwaro ni en gi jodonge kaachiel gi monde kod monde mamoko ometh gi gigo. Kamano nokel kikombe gi tewni mag dhahabugo, mi giduto ne gimetho kodgi. Kane gimetho kamano, ne gipo nyiseche molos gi dhahabu gi fedha gi mula gi nyinyo gi yien kod kidi. Eka ne gipo ka lwet dhano othienyore mochako ndiko e kor ot machiegni gi kama ne taya lielie. Kane ruoth oneno lwet dhano ka ndiko kamano, ne obet mamor mi chunye ochandore kendo dende ojuol ka chongene tetni. Ne ogoyo koko mondo oomne ajuoke, kendo kane gibiro nowachonegi niya, ng'ato ang'ata manyalo somo ndikoni mi nyisa tiende, to narwakne law ruoth mariek kod thiwni mar dhahabu mar duong' e tung'ne, kendo nobed jalupna mar adek. Jong'ad ni ruoth rieko duto nosudo machiegni, to onge ng'ato kuomgi mane nyalo somo ndikono kata mane nyalo nyiso ruoth tiende. Kane ruoth Belshazzar oneno kamano, luoro nomake ahinya mi dende omedo juol marach. Jodonge bende nodhier nono. Janeno mar Lulu TV, chunya ogo Nyasaye erokamano mar ndeti Jehova maduong' mar nyalo kuom okinyi maber ma ruoth ochako, ma ruoth oloso mondo wachak warad kodi mondo wawuo e wach Nyasaye. An madwa wuoyo kodi kod okinyi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya kamoro ni Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto, awuod Mama Mary Awino gi Peter Oganyo kanye monyuola. Nyasaye notimona warruok mar chuny ka ok an ng'ama long'o, noloko nyinga. Nyasaye no en Nyasaye ma jahono. Alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluor ahinya Apostle Peter Chienga mano wuod Homa Bay e gweng' moro ni Kagan piny Onanda. Kiluwe kod Bishop Leonard Odongo mano wuod gi Makala. Atiyo tij Nyasaye piny Dandora, wan Dandora Joivila. Kichopo Dandora Phase 5 Joivila kanyo kichopo to ibro yuda kigo namba na ibro yuda kanyo. Janeno mar Lulu TV, wach madhi wuoye, adhi wuoyo e wach mondiki. Mano e gima wuoye sani kod okinyi. Ka ruoth omi thuolo, to kaka osemiya thuolo mondo arad kodi, ka ruoth omi thuolo jawinjo, an ikaw time ni matin to mondo mi ibed piny janeno mondo wawuo kodi e wach mondiki. Muma lero ni kinde moko ne nitiere ruoth mane iluongo ni ruoth Belshazzar. Ne en ruoth ahinya kendo ne en ruoth man kod chia. Ne en ruoth ma dapime kod pinywa ka kod ker marwa Uhuru Kenyatta. Ne en ng'at mane ni kod luor ahinya, kendo ne en ng'at mane ji ne ok dhi ire oyuma, kendo ne en ng'at manoluor kod jotelo manorite. To gima duogo awuoro ni Muma wacho niya, ni chieng' moro ruoth Belshazar noloso sawo maduong' ahinya. To sama noloso sawo to noluongo jodonge, kendo noluongo nyaka osiepene, noluongo nyaka monde kaachiel kod nyithinde mondo mi gibed e sawo. Muma lero niya, sama ne gibedo e sawo kamano, nogolo chik mondo mi okel tewni mag dhahabu, kendo mondo mi okel kikombe, mondo mi okel gik mabeyo mane okan, nikech ne en sawo ma very special ahinya mane ruoth Belshazar noloso ni joge kaachiel kod osiepene. To Muma lero niya, sama ne gimetho, sherehe ing'e ang'eya kama time sherehe kaka mor jabetie, kendo ji jamiel ahinya ka gipako nying jatelo mane oluongogi mondo mi gibed e sherehe. Mano ne nitiere sama ne gitimo mano, kendo jomoko mane kong'a ndawo noseromo wigi to bende ne nitie budho kanyo. Ji ne miel kendo ji ne sherekea nikech en sawo makende ma ruoth noluongogie. Apako Yesu Simba ja Nazareth omuga ruodh ngima emokela ka mondo mi owuo kodi janeno, mondo mi owuo kodi kod okinyi sani kuom wach moro mineno kondiki matek. Iseteme kod pesa, iseteme nyaminwa, ok inyal nyale nikech en wach ma ionge rieko kod mamlaka mar ng'ade. Apako Yesu jabura mahono, ajabu ruodh ngima emokela mondo mi anyisi niya, nitiere buche moko, nitiere weche moko manondik e dala moro ma gin ok ginyal wuok, kata item gang'o, kata item gang'o wadwa, buchego ok nyal wuok, weche manondik go. Muma wacho ni seche mane gimetho kamano, to lwedo moro nothichre e but taya kama ne taya meny ahinya. Yien jachien kadwa tiyo, to tiyo kama neno. Pako Yesu Simba. Yien Yesu ja Nazareth to nyalo timo ling' ling' to bang'e ji biro neno ka Nyasaye osetimo. To jachien to en gimotimo en kod teko mondo mi okuod wiyi. Ma Muma wacho niya, sama ne gimetho kamano, to kama ne taya rienyie ema ruoth wasigu nobiro bonondiko kama ne ler nitiere kanyo, ema wasigu nobiro bonondiko. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Muma lero niya, lwet dhano nothinyore e kor ukuta kama ne taya nitie, kama ne ruoth nitie bende time sawe, to lwedo nothinyore e ukuta. Muma wacho ni lwedo nondiko weche moko. Kanye ma adwa mondo mi awuoye jawinjo, watasome mabor, to kama adwa mondo mi awuoye to en wach mondiki. Muma lero niya, ruoth nogolo chik mondo mi omany ng'ato manyalo loko tie gima ondikno, nikech kata ruoth wuon ne ok nyal some dhok manondikego, nikech ne en dho wasigu Satan. Kata ruoth wuon Belshazar ne ok nyal somo gima nondikno. Apako Yesu Simba. Emomiyo abiro mondo mi akoni niya, samoro nitiere wach moro mondiki e ngimani owadwa, samoro nitiere wach moro mondiki e tiji nyaminwa, samoro nitiere wach moro manondiki ot midakieno, samoro nitiere wach moro mondiki e anyuola miaeno. To en ang'o manyalo golo wachno? Kak Yesu Simba ja Nazareth Muga ema en kod teko. Mowacho niya, kata juoke wachni notamo, jolup ruoth wachni notamo mondo mi gilok ni ruoth gima nondiki. Emomiyo kata sani owadwa, nitiere wach moro, nitiere neno ma an kodo, gima notimre die dalawa ema dwa mondo mi apim ni owadwa kata nyaminwa kama ibeti miwinja minenano. Nitiere wach manondiki e par wuora ma wiya kan wilgo nyaka sama wuoyini. Ne en wach manondiki nitie gima ne timore dalawa. Nondiki ni onge wuoyi kata nyako mane dog kod gir lwete e par wuora. Mano wach manondiki, wasigu nondiko bokete muhuri maonge jal mane nyalo golo. Wachno notimore kuom wuora manonyuola oganyo ma wuora. Sama notiyo e piny Kisumo, noduogo dala gotieno ka wabet e laro, nikech ne en dala mar dhier maonge gima ber mane inyalo ne. Ne wabet oko ka wachiemo kod dwe. To aneno wuonwa ka noduogo koting'o jwala moro marateng'. Noduogo kod mkate kende mane oting'o e jwala. Seche mane oduogo no tich norumo ne piny Kisumo ka Wahindi. Noduogo kamano kod lwete nono. Wachno nodhi adhiya. Omera maduong' ka nowuok dala mondo obi e piny Nairobi, nobiro bonomanyo tich noyudo. Sama noyudo tich adiera notiyo. Tuo nogoye manokowe dala kaonge kata gir lwete manobirogo. Mano nodhi kamano. Omera mar ariyo be notiyo e piny Kataka kambi miluongo ni Tamfid maduong'. Tich norumo ne ghafla noting'o sanduk mar lewni kaachiel kod nyithinde. Nochomo go dala, onge gir lwete manodok go dala ma ng'ato ne nyalo neno. Mano nodhi kamano. Omera mar adek maluwe. Sama ne liel noyudre dalawa, ne wawuok adiera ne wadhi e liel. Sama ne waiko yuora, ne wadhi kanyo kod omera. Kane wachopo kanyo, omera notamre ni ok oduog dala. Mano nodhi kamano, adiera noduogo. Landlord nouso gik moko mondo mi ochul rent. Nodhi kamano lwete nono. Adiera kane adong' e piny Nairobi kenda, wasigu mar tuo nobiro bogore e ngimana. Adiera osiepe kaachiel kod anyuola nouso mwanduna mondo oyud kaka inyalo kowa dala. Adiera ne giuso ba ne giketa e gari ba gikowa dala. Onge gir lweta mana adogo. To gima naduogo awuoro Naparo sama nadonjo dalawa Ugenya piny Ugunja, minwa nonena to noywak adiera buchuro pi wang'e. To ne ok oywago tuona to minwa noywago dhier. Nowacho nang'o mano otimre dalana ka. Mano wach manomiyo aparo diere ka nawinjo ni nitiere wach moro minyalo ndiki. Naparo ni nitiere wach mane wasigu ondiko e dalawa. Nonge gima ber ma wuoyi biro a kode piny kapango. Chieng' mane aparo wachno kod chunya, awacho ni adiera Jehova nang'o manyalo timore matek mokinyal golo Yesu Simba. Mano wach mane aparo kod chunya. Awacho ni adiera ka nitiere wach mane ondiki e dalawa sani, to Yesu ja Nazareth ni kod teko mar rucho. Mugano nobiro nomako bada. Adiera nawacho ni adiera biro rucho wach mane ondiki e dalawa. Narucho wach mane ondiki nonge gima ber gi lwedo ma ng'ato nyalo donjo go dala. Sama nafwenyo wachno, nawuoyo kod Yesu ja Nazareth. Awacho ni Jehova kisewara, adwa mondo mi imiya teko mondo mi amuk osike, mondo mi amuk weche matek mane ondiki e dier dalawa, kata nondiki kod chuma, kata nondiki kod kalam mar welding. Ruoth nyalo rucho kata sani omuga ja Nazareth no. Emomiyo abiro mondo mi awuo kodi janeno mar Lolwe. Nitiere wach moro minyalo ndik e dala, nitiere wach moro minyalo ndik kama itede, nitiere wach moro minyalo ndik kata itiji, nitiere wach moro minyalo ndik kama iwuothe, nitiere wach minyalo ndik kata kama midakie, nitiere wach moro minyalo ndiki. Wachno nyise temo kod nyalo, wachno nyise temo kod teko, wachno nyise temo kod lemo mondo mi igol wach mane ondikino. To kata kamano ne otamore. Momiyo abiro kod okinyi mondo niya, en ng'ato achiel kende miluongo ni Yesu Simba ja Nazareth. En ema en kod teko kod mamlaka, en ema en kod teko mar rucho wach mondiki. Haleluya. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Mugano mondo mi awuo kodi janeno mar Lolwe. Ere wach mineno kondiki e ngimani kanyo? En wach mane ondiki. Samoro kata tich minyalo tiyo mano wasigu nondiko ni tich tibiro yudo owadwa, to tijno ok nyal konyi. Samo wasigu nondiko dhako ni chuo ni yudi, to dak to onge. Emomiyo kata sani king'iya, kata sani kama inenano nyako, nyise okendi kuonde mopogore opogore. Sani mowuoyo kodi ni isetedo ni chuo abiriyo, kata midak kodono bende paro mar tedo mar dak kode onge. Wasigu nyosebiro bo nyoseketho. Sa minene wang'i tinyalo neno kodumni gik mopogore nikech nondiki ni dichuo tin yudi to dak godo to onge. Emomiyo abiro sani kod okinyi mondo mi anyisi niya, nitiere Yesu ja Nazareth manyalo somo gima ondikno, mane osetami somo no wadwa. Nyiseteme kod juoke mondo mi osom wachno mano nyo onge. Nyiseteme kuom jolemo, nyisewuotho nyaka kuom jonabii, nyisewuotho nyaka kod kitamba, nyosemukni nyaka msuma mondo mi olokni wach mondikno. Kata mano nyo otamre duoko nyo onge. Nitiere Yesu ja Nazareth mabiro kod okinyi. Adwa koni ni Yesu no ni kod teko, onyalo rucho weche mondiki, obed mana weche jachien nondiko, obed mana ondike dala moro, obed mana ondiki kar tij owadwa. Yesu ja Nazareth ni kod teko, onyalo rucho kata sani kiyie, nikech en kod teko kod mamlaka. Wach mineno manyo tekno en dak motamore, nikech dak wasigu nondiko. Nitiere sama ne uchako keny, sama ne utimo arus maber, sama ne utimo arus e kanisa, ji nosherekea, ji nowacho ni ng'ani to oyudo dhako, ji nowacho ni ng'ani to oyudo dichuo, ba ji nogo muhuri ba giwacho niya, dak to gini dag adiera wang'ni. To kata kamano, sama ne jogi wuoyo, to wasigu bende wacho niya, ooyo, nitiere weche mane gindiko e tok kenyu kanyo. Emomiyo kata sani kudak, ok unyal dak kod kwe, onge kwe munyalo neno e odu, onge gima ber munyalo neno, nikech wasigu nyowacho niya, ni dak to gini dagi. To kata kamano, kwe to ne onge. Mano wacho ni wasigu ondiko, bogo e muhuri ne onge gima ber mabiro timore. Apako Simba, apako Yesu ja Nazareth, obiro loro muga nang'eye, osiep Lazaro no, onyalo donjo e dala, bobiro ketho mupango, obedo weche ma ji osendiko, obedo weche ma ji osewuoye. Yesu no kobiro kata sani, omuga no nyalo ketho teko mar wasigu Satan, obedo weche mane ondiki e dier dala nyaminwa, obedo lor ema nondiki e dala, nonge dhako mabiro nyuolo nyathi bating'e e bade. Mano wasigu nondiko, bogo e muhuri, bowacho ni ma to gima osendiko, onge gima ber ma jogi biro neno, onge gima ber mabiro a e lwetgi, onge gima ber ma dichuo biro yudo. Kata inyalo tiyo piny Nairobi, sama itiyo piny Kisumo, inyalo tiyo matek, nyaka sama itiyo nyaka gotieno mondo mi iger dalau, ok nyal gerore nikech wasigu nowacho niya, ti to gedo to onge. Mano ne ginyono, bagindiko piny, bagiketo e muhuri, giwacho ni onge kata timre. To Yesu ja Nazareth kobiro, omuga ja paradiso, onyalo ketho rieko mar jorieko, onyalo ketho rieko mar wasigu Satan. Sama nodonjo dala gi Lazaro, oyudo ka Lazaro noseiki, onindo dala ng'wene bur, Maritha gin koyo, japuonj lewo, kodi janeno, Yesu no pok olewo, dhano ema nyalo lewo. Obedo weche mane ondiki, mago mane tek, ma sama idhi dalau, nondik ni kwe, ok adobed e dalano. Sa asaya muromo e dala, to en lweny kod dhaw. Sa asaya murado e dala, en lweny kod dhaw. Opange mayware, nikech ang'o? Mana wach mane ondiki. Kinde mane wasigu norame die dala matek machal nade, kata ang'o matimore, nitiere Omuga ja Paradiso, jal mwasebiro kodo kod okinyi sani onyalo rucho wach matek mane osendik e dala. Owadwa sani mawuoyo, ang'o mineno kondik e dalau? En dhiere mondiki mane wasigu nondiko, ma kata dichuo tiyo to ok ginyal loso dala nikech wasigu nondiko nonge ngima maber mabiro donjo e dalano. Chuo nyolal e kong'o nikech mane manondiki. Apako Yesu Simba. Ang'o mineno kondiki e dier odi kanyo dhako? Ang'o mineno kondiki e dier dalau kanyo wadwa? Ang'o mineno kondiki e dier tiji kanyo? Nyise temo kod rieko kod ng'eyo mondo mi yaw buche, mondo mi ifweny tie weche manondiki mano nyotamore. Nikech ang'o? Nitie kendi kod riekoni kod ng'eyo mari. Nitiere Omuga kawuono ja Paradiso no, en kende makobiro, en kod teko, onyalo rucho weche matek, onyalo rucho mupango mag wasigu, onyalo rucho teko mar wasigu Satan, onyalo rucho weche manyondiki. Kata nyondiko wadwa nonge gima ber minyalo nwang'o. Kawuono akoni niya, nitiere ja Nazareth, Omuga ja Paradiso, obiro rucho weche manondiki, kata gibed buche manie kot. Yesu nyalo rucho weche manondiki, kata gibed weche machal nade mwasigu nyosebirogo mondo mi ondiko wadwa. Ka Yesu ja Nazareth no obiro kod sani, en kod teko, en kod mamlaka, onyalo rucho wadwa. Ka in kod yie, ka in kod geno ni Yesu biro. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Mumacho ni sasa nogo wang'e ukuta, noneno weche manondik kanyo, to kata kamano ne ok onyal somogi. Memomiyo wadwa nitiere weche mane ondik e dalau samoro, wechego ne otamou somo. Nitiere weche nyathiwa mane ondik e odu samoro, wechego ne otamou somo. Omiyo sa usiko kuyware nikech ok unyal somo gik mane wasigu nondiko, nikech ok unyal somo weche mwasigu nondiko, nikech ok unyal somo gik mane ondik e dala, nikech ok unyal somo gik mane ondik e tiji. Akoni kawuono niya, nitiere jasomo mang'ula iluongo ni Rajabu ja Nazareth, en ma kodonjo e dala onyalo somo weche matek, onyalo somo gik moko mane otamo dhano somo, onyalo somo weche mane otamo ajuoke somo, onyalo somo weche mane otamo jondagla somo, onyalo somo weche mane otamo fadha somo, onyalo somo weche mane otamo bisobe somo. Yesu no kende en men kod mamlaka, Yesu no kende en men kod teko. Apako Simba ja Nazareth. Omuga no sama nodonjo e dala wuoro Ugenya, sama nodonjo piny Ugunja, nomako bada, norucho weche mane wasigu ndiko mag lweny mag dhaw mane nie par wuora. Yesu norucho mag dhier mane nie dala, Yesu norucho. Apako ja Nazareth no kata sani owadwa awinjo wuoyo kodi ni nana na dhana dhana. Yesu ema norucho weche mag tuo mane nie ngimana. Adiera ne ok anyal tieko dwe kapok olaja e osiptal, to sama Yesu nodonjo nomako bada ja Nazareth, nakone ni Jehova koro gima mondo mi goli en wasigu mar tuo manie ngimana. Ruoth nogolo noketa bedo mangima. Memomiyo kata sani owadwa kaminenano obiro lamo kod Nyasaye. Wach mineno ka tekno, wach mineno kak nyalore, biro nyalore kawuono. Nying Yesu Simba ja Nazareth. Kiyie kuom Yesu e wach mane ondiki e dier dalau kanyo, nusetemo kod ng'eyo e wach mane ondiki e dier kenyni kanyo. Samoro wasigu nondiko ni dhako tini dag-go, ooyo to gimitero korgi dhako tonge. Memomiyo isetemo wadwa, samni temo matek chunyi to mondo midhi, to ok inyal timo mano nikech wasigu nyoramo gotamore ni tem temo tini tem, inyalo tiyo matek. Apako Yesu Rabi. Ang'o mineno ka nondiko wadwa? Ema mondo mi agol kodi sani kod okinyi. Wach mineno kaka inyalore no, emomiyo Yesu ora kodi sani mondo mi akoni niya, biro nyalore kawuono. Ka ng'ato omako yie, ka ng'ato chomo Yesu, wacho ni Jehova nitiere. Asetemo go dalawa, aneno ka nitie wach moro mondiki e dalawa ka, asetemo mondo mi agole, kata kamano ok anyal. Asetemo kod pesa, ji osechamo pesana, ji osemiya advice, advice go pok okonya. Ne ondiki par wuora, nonge gima ber manyalo a Yesu. Ne ondiki par wuora, nonge gima ber mwanyalo neno. Nondiki e dalawa, nonge ot maber mwanyalo gero. Nondiki e dalawa, nonge dhok minyalo kel minyuomo go nyako. Mas kawuono nyiro lokore, dhogo opamo e piny town ka, chuo ma ginyalo wilo okinyi kod odhiambo. Ka kawuono kinene gimoro, kiny inene gimoro, hoyo nyithindo ema ginyuolo opong'o dala. Kawuono gokinyi nitiere dhako manyalo manyo Jehova, nitiere dichuo manyalo manyo Simba. Wach ni kata tek to piny ong'eya, kata ji osewuoyo, Yesu nyalo loko gima jondiki, nyalo loko aucha. Jogweng' nyalo wuoyo ka gineno gik matimore e dala, jogweng' nyalo wuoyo ka gineno gik ma Yesu timo. Omuga ja Paradiso en kodonjo onyalo loko weche, en kodonjo onyalo loko jataro. kaka nyalore ka Yesu donjo burucho wach manondiki ene kende emen kod raba onyalo rucho gima ondiko kod wasigu onyalo rucho gima Satan ondiko onyalo rucho gima dhano ema nyondiko Yesu nyalo rucho kata sani ang'o matamo loya ang'o matamo Nazareth be ineno ka nitiere wach moro manyise temo dhako mondo mi temo kod ng'eyo mari kata kod loyo nyopo kirucho apako rabi gima jachien ondiko mano notamo Belshazar jal mar ruoth ma piny oluoro kata pime kod ruoth mar Kenyatta e piny Kenya waka gimotame en ng'ama nyalo Yesu kende emen kod teko iluongo niya jal mamalo chutho en kodonjo wasigu nyalo kok ka gikoro Jehova ang'o midwaro kuomwa apako rabi en ema norucho muofu mane ni kuom Bartimeo en ema norucho lor mane ni kuom Ana en ema norucho obed wach machal nade dichuo kod okinyi obed wach machal nade dhako kod okinyi manyise temo kod ng'eyo kod lony kata kamano nyopo kido dwoko kawuono akoni niya nitiere ja-Nazareth jal man kod dwoko kawuono akoni niya nitiere simba jal man kod dwoko onyalo rucho weche manyondiki kata onyondikgi kod kalam mane kata nyondikgi kod welding kata nyondikgi kod simiti kata nyondikgi kod lwedo motimo chuma koni niya nitiere lwedo motimo chuma kawuono kod okinyi olo chume te kata obed nade nyondike kod welding mane kata nyowang'e e kor ukuta kata nyowang'e e dharangach sama ji kalo to dhano somo gima nyondiki e dala moro sama nyondike kod nukta madongo sama dhano kalo dhano nyalo somo gima nyondiki e dier odi nyathiwa sama dhano biro e dier odi kanyo ginyalo somo wach manyondiki sama ji obiro e dalau kanyo ginyalo somo wach manyondiki bang'e gidok ka gigoyo mbaka giwacho noyo majato biro timore akoni niya wasigu wigi biro kuot kawuono kod okinyi dhako obed nyithindo molal Yesu nyalo dwoko mano nondiki kawuono gokinyi ang'o mineno mok nyalo neno kawuono gokinyi ang'o mineno ma wasigu nondiko kawuono gokinyi ang'o mineno manondiki e dala kama nonyuol nyathiwa wachno nondiki kama nokendie neno kondik wach ji oseran nikech ang'o wach manondiki kawuono dichuo ka Yesu oyawo pachi obed wasigu mar kong'o ema nyondiki e dala Yesu nyalo rucho obed wasigu mag dhaw ema nyondiki e dala Yesu nyalo rucho apako rabi ja-Nazareth obiro biro mugano ang'eyo ja-paradiso sama odonjo e dala onyalo ketho mpango mag wasigu Satan sama odonjo e dala onyalo ketho rieko mag jorieko sama odonjo e dala apako rabi ja-Nazareth Yesu no sama odonjo e dala sama nodonjo e dala wuora koganyo Yesu no notimo hono ajabuno noloka apoya sama ne ji ne wuoyo kuoma ne ok anyal chango nikech wasigu mar tuo nogore e ngimana sama Yesu nodonjo amina nomako bada kata kawuono gokinyi Yesu nyalo mako bad dhako ka ng'ato oyie kuom Yesu onyalo neno ka nitiere wach moro mondiki Muma wacho niya Belshazar sama noneno wachno manondiki e kuta sama ne en kod ruodhine mor norumo iwinjo wadwa kata dichuo iwinjo dhako sani mor nyalo rumo iwinjo nyathiwa sani mor nyalo rumo iwinjo wadwa sani mor nyalo rumo kineno weche mondiki e dier odi samoro in samoro ok inyal neno dhano ema nyalo nyisi gik matimore e ngimani dhano ema nyalo nyisi weche mondiki e dalau dhano ema nyalo nyisi momiyo abiro kani kod okinyi mondo akoni niya nitiere ja-Nazareth jal mamalo chutho en ema ni kod dwoko onyalo rucho weche manyo wasigu ondiko onyalo rucho weche manyo ji osewuoye ang'o mineno ka tek Muma wacho niya ni Belshazar no noomo ruodhi noomo jondagla noomo juoke mondo mi olok weche manondiki e dala kata kamano ne ok ginyal loko nikech ang'o ne gionge teko kod mamlaka mar loko mano momiyo akoni owadwa isetero pesa isechami pesa samoro jo kitamba osewuondi magalagala ne ginyalo lokoni weche manondiki e dalau kanyo. kanyo oya koni niya jal mamalo chutho iluongo ni jaburuodh ngima iluongo ni Yesu Simba ja Nazareth okew jo-Yahudi no kende en ema en kod dwoko en ema en kod mamlaka onyalo rucho kata sani kod okinyi nyathiwa ka in kod yie adwa mondo mi imany amanya yie adwa mondo mi imany amanya yie kata nyondiki gi chal nade kata ji nyosewuoye kata ji nyosenyiere kuom weche manyondiki e dalau kuom weche manyondiki e dier odi kuom weche manyondiki e keny mari kuom weche manyondiki e tiji Yesu no nyalo biro ang'eyo ja paradiso no obiro biro kata sani wadwa lamo kodi Jehova kamineno ka tek nyathiwa wadwa lamo kodi Yesu aa malo kamineno ni bendeno gaga chonge piny ginyalo goyo kata kinyalo mulo TV to mondo mi mula mula Yesu no nogolo weche matek manondiki e dalawa kata sani adwa lamo kodi Yesu en jal mawinjo iwinjo dhako in minenano adwa lamo kodi Nyasaye ere jalweny wa malo wadwa lamo Yesu Simba awinjo teko mar ja Nazareth no awinjo teko mar Yesu Simba osebiro kod raba odwa rucho weche manyondike ngima dhako osebiro kod raba odwa rucho weche manyondike ngima dichuo Reverend Ayubo Uko amalo jatego wadwa lamo Yesu Simba Bishop Leonard Morudongo amalo jatenda wadwa lamo Simba wuod Juma Kabonyo amalo kod sane wadwa lamo Simba ere Samuel Moduwuor amalo ratego wadwa lamo Simba aneno dhako moro manyondik weche nokonyal dak kod dichuo aneno dichuo moro manyondik nyime nokonyal dak kod dhako ere jolweny wa malo Nicholas wuod Nyandiga amalo kinyi wadwa lamo Simba awinjo teko mar Yesu ja Nazareth awinjo teko mar omugano Pastor Peter Udachienga amalo jatenda wadwa lamo Simba awinjo teko mar Yesu ja Nazareth erokamano kule kule kamintieno kinyalo mulo TV to mula mula wadwa lamo kodi ja Nazareth erokamano Yesu Simba erokamano Muga erokamano ruodh ngima asebiro nyimi Nyasaye maduong' asebiro nyimi nyim loch asebiro nyimi rateko asebiro nyimi omuga nitiere dichuo nitiere dhako manyondiko weche moko nyime ok onyal golo Nyasaye osetemo kod nyalo osetemo kod pesa kawuono Jehova in ema inyalo amalo mondo mi ruch weche manyondiko e ngima dhako in ema nirucho weche mag tuo mag dhier mane nie dala wuora in ema nirucho ratego Jehova nikelo gik maonge nobetie kata sani ne dhako ni Jehova ne dichuogni asekete e lweti asekete jatego asekete ane malo be mondo mi pande gine loch kod nyalo Nyasaye maduong' mar ndete aketo jatenda Peter mondo chieng' lweti kaachiel kod Bishop Leonard Mododongo iumne gi Nyasaye maduong' imigi fwenyruok mang'eny no gichung' kod Jehova aketo osiepna Mathus Madowaga e lweti Nyasaye maduong' mar ndete kaachiel kod Vincent ma jaode ium gi Nyasaye maduong' mar nyalo aketo osiepna William Oteng e lweti Nyasaye kaachiel kod Zainabu ma jaode iumna wuod Asebo Jehova sama piny tek kama ruoth wewe numiyo neni Jehova mondo otiumna sudo malolwe iumna gi Nyasaye maduong' ium gi duto gin e loch kod nyalo iket studio ni Jehova mondo mi obed winje piny ngima ikete international mondo jogi okonyre kokalo kuom injili miyalo Ruoth aketo gi e lweti iumna Reverend Ayubo Uko asekete e lweti ratego ing'eyo Nyasaye maduong' mar ndete mondo mi oneni Nyasaye maduong' iumna Josephat Nyasaye mondo Nyakach Nyasaye koti Lolwe TV iume chiele one loch kod nyalo japuonj iumna dhako Josephine Manyara Sumbi manong'etna Nyasaye maduong' mar nyalo mondo oti iumna minwa nyalego kaachiel kod oganyo mawuora Nyasaye sama piny tek ma gikuyo Jehova giywak Nyasaye maduong' ka giywago Plestra Nyasaye iumgi gine loch kod nyalo mondo taketo familia mar owadho kantiere piny alego e lweti Nyasaye maduong' sama piny tek ma giywak Nyasaye giywago dhako Plestra ma jaoda owadho Nyasaye mondo jaod nerana moseneno e piny alego ruoth e piny komenya rabar aseketo ne familia ne lweti iumgi Nyasaye maduong' maratego gin e loch kod nyalo amna kichuk kod ting' nyingi malo anagoni erokamano ruoth alamo ka geno ibiro timo to mano happy Yesu ruodhwa. Erokamano janeno mar Lolwe TV an mana wuoyo kodi iluonga ni Pastor Benedict Oganyo Nyasaye notimona ng'wono mondo mi owuo kodi kod okinyi. Alemi kanisa ma Holy Home Church of Christ mantiere piny Dandora Joy Villa kichopo Joy Villa kanyo gochna agocha ibiro yuda abiro miyi namba na mar simu mondo ka nitiere wach Ma wadwa mondo walami kod Nyasaye, gochna, abiro ma ibiro manya, wabiro yudore mondo walam kod Nyasaye. Takwayo jowadwa man kod wach, kik i flash, ket credit, tigo sim, wabiro wuoyo kodi. Joneno mag Lolwe mang'eny mosegochona, ok anyal tajo ute jowadwa. Otieno mar Usinga, Nyasaye mondo omiyi gwedhe ahinya, nyocha walamo Nyasaye ka weche tek e court, Nyasaye nopod biro chung' kodi, ung'eny ma ok anyal tajou. Piny noseyawore jo Mombasa, very soon abiro Mombasa, jo Kisumu wabiro very soon, mondo mi walalre kuom weche nyocha udwara. Ruoth koloso thuolo, abiro biro machiegni mondo wapuonjre wach Nyasaye. Nyasaye mondo omi obed jaka korwa. Nyasaye mondo omi oumna ahinya jatenda Peter Moda Chienga, mano wuora morita nyaka sani e nyim Injili, mano wuod Kagan e piny Homa Bay. Nyasaye mondo omi oumna Bishop Leonard Odongo, mano wuod gi Makala kantiere piny Kibera. Ruoth mondo omi oumna, Ruoth mondo omi omedu ndalo. Moloyo to umna osiepna Matthews Mondo Waga kaachiel gi Vincenzi ka gintiere Dandora Sharp Corner. Ruoth mondo oumna osiepna Matthews William Oteng kaachiel gi Zainabu ma jaode, mano wuod Asembo. Ruoth mondo oumwa ahinya kaachiel kod George ma Uyoma. Ruoth mondo oumwa ahinya mondo wane teko kaachiel kod ng'uono mar Nyasaye. Ruoth mondo oumna ahinya jaoda maluor ahinya marwaka nanga kabiro ka iluongo ni Josephine Manyarasumbi, mano min Naomi. Ruoth mondo oumi ahinya kinde wan loch kod ng'uono mar Nyasaye. Moloyo Ruoth mondo oumna minwa Nyalego kaachiel kod Oganyo Maura ka gintiere piny Ugunja. To moloyo ahinya familia mar Owadho mano nerana mawuok Komenya Rabar. Ruoth mondo oumu sama uywago dhako Plesta manyonindo. Wan kod we kuyo kanachiel ka Ruoth oloso thuolo wabiro rado. Aonge mang'eny jo aneno mag Lolwe, namba na wamiyi kinyalo inyalo yuda kodo sa asaya midwara. An available, namba na en 0711 79 50 46, machielo en 0735 43 67 66, mano mar Airtel. Sasa migoya ibiro yuda mondo mi warad, mondo mi wawuo. Kakamano Ruoth mondo umna studio mar Lolwe okete international mondo dhano duto oyud konyruok kokalo kuom wachne. Ruoth mondo ogwedhwa ahinya. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.